Mar masira ma Limuru nowadhiane e gwenge mag Mumias, kama jopur niang' e gwenge mag Mumias orwako chenro mar sirikal mar timo lokruok e sekta mar sukari ma osebedo ka kalo e wich bar kuom kinde ma oloyo higni 20. Jopurgo mang'enygi ne owe pur bang' loro mar kambi sukari ma Mumias owacho ni koro gibiro dok e ohalano. Kata kamano, gikwayo jatend piny William Ruto mondo kik ket josiasa e wachno, ka giwacho ni gin ema gigoyo piny chenro mag chiero kambino kinde ka kinde. Kar dak ma Shibale e kaunti ma Kakamega, dhoudi mag dukni olor ka jouso matin pod dhi mbele gi uso e yor kedo gi ngima matek. Kar dak ni endi mane ong'ere kuom ohala mathoth higni 20 mokalo, sani odong' nono ka ng'eny jo ohala odar kendo ohala matin ema timore. Watu walikuwa wanakuja hapa, wanafanya hapa Mumias Company, wanatoka huko wanakuja wananunuako mboga, si tunasikia vizuri, lakini sai watatoka wapi ndio wanunue vitu hapa Shibale? Maduka imefunga. Ok mana ohala kende, jopur ne owere gi pur mar niang' ma odar odhi e pur mwandu mamoko mag lowo ka girito lokruok e sekta sukari, sani pod gin kod geno. Let the government put iweke kwa nafasi management ambaye ina haja na production ya cane. Management ambaye inaelewa mkulima hapa akipanda miwa, miwa hiyo itasagwa, sukari hiyo ikitolewa inauzwa hapa, wingi wake. Sasa mimi nitakuwa na faidi huku, wanaobeba wanafaidi, wale wanapalilia hapa wanafaidi. Jopur koro dwaro ni mondo kik nywand dwachgi gi dwach josiasa, nimar josiasa biro rocho dwaro ma gin godo. Saa hii tukitaka tuamshe Mumias Sugar na kuomba rais wetu, anza na hiyo ofisi ya Moko, usimamishe hao watu wajulikane, watembee, wachukue maoni na timu yako, wajue tunaanzia wapi na tutamalizia wapi. E kwayo manochwal e od bura mamalo gi migawo mar omenda, sirikal dwaro chiero sekta mar sukari e yor chiwo kembego ne joket mwandu mondo los kembego e yo manyasani, tiek gope kod tieko midhiero ma kinde ka kinde. Sirikal bende chano konyo jopur mondo chenro mag pur niang' obed maber, yuto omedre kendo kembe moko onywand kanyakla. Eric Ounda, Ramogi TV. Bidco United owuok amodhi gi Siri Stars.